twak ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Molin, karwaki e twak okinyi ma kawuono, iwacho ni e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka romo kod jatend pinyno mar China mano Xi Jinping. Iwacho kanyo ni twak margi bende biro bedo kotudore kod wechego mag kawacho kanyo kod dho ngere ni economic transformation. Wechego mago mag tego uchumi e kind pinyno mar Kenya kod pinyno mar China. Twak ma kamae, ja Kenya onego bed godo kod geno e yo machalo nade? Molin karwaki e twak kaka jalony e weche mag uchumi mwantiere godo e twak okinyi ma kawuono. Erokamano Sharon. Aparo ni we achaki ka aketo mise matin e yor winjo mondo japiny kata janeno marwa owinji ni to limbe mar ker ni nyalo bedo gi ber mane ne an kod en, nikech wan ka wawinjo ni jatend piny odhi China to warito mana neno ni to ere kaka ngima japiny Kenya lokore koa kowuok kuom limbe no. Koro ka ang'iyo gik mane aneno ka ondiki ma lek kata thoro ma jatend piny ne nigodo e yor wuodhe no, gin gik moko kaka bero kata loso nyayo standard gauge railway mawuok Naivasha kodonjo Mai Mahiu kasto obiro nyaka Kisumu ka. To mano kotimore, thoro mare en ni mondo ounganisha pinywa mar Kenya ka kaachiel gi pinje mamoko kaka Uganda e yor ting'o mwandu minyalo gol piny Kenya ka kitero e pinjego mondo mi waber ohala. Mano kotimore, nitiere joma biro yudo tije directly e yor jomindiko matiyo e reru kanyo, kaachiel gi jogo ma samoro loko ohala mani koro oyudo yot e yore mag gige ginyalo sudo godo kawuok kata mana Kisumu kaka dhi Uganda e ting' mar moting' koting' gi gi reru. Ka ok kamano, nitiere weche kaka odwaro ni mondo odhi ober lwasi mar export. Tiende ni balance of trade ma Awendo Kacholo owacho kacha cha ni e strategic engagement kata loso osiep, ng'ato ka ng'ato ywayo kare. Koro ang'eyo ni piny mar China kata ker mar piny mar China biro ywayo korgi mondo giber China. To ker mar piny Kenya kaka Mheshimiwa William Ruto bende nyaka ywa mana kor Kenya kong'iyo ni to ere kaka mako osiepni nyalo kelo ber ne japiny Kenya. Koro otemo mondo odhi ong'i ane ni to export, tiende ni gigo mwagolo e pinywa mar Kenya ka kwatero e piny China tinyalo ber nade. Chien kucho nyi ing'eyo ni waseneno gima ker mar piny Amerka otimo koketo gimiluongo ni reciprocal tariff e weche mag gik ma exports mawuok piny Kenya kaka dhi Amerka. Koro osiepni wageno neno ni mondo oloknwa kamoro ni ka ok wanyal tero e piny mar Amerka to wayud chiro manyien mondo mi gigo ma yande nyo watero Amerka manyalo dhi e piny mar China ober kendo medi mondo wabed gi chiro, nikech ka chiro onge to japiny ma in kod an nyalo hinyore. Mar adek, nitiere yor gik moko kaka gimiluongo ni Kenya ing'e ni sani temo loso lwasi moro midendo gi dho ngere ni green energy, manyiso ni watiyo kod weche ma gine maber, energy maber, mondo watim godo gigewa mag loso kata mana mwandu ma miloso e piny ka mondo lwasi obed makare. Koro mae China ineno ni osedongore kendo osedhi mbele ahinya e yore mag green energy kaachiel gi electric motor vehicles, manyiso ni geche matiyo kod stima. Mae jatend piny geno ni onyalo dhi mondo osiep no komaki to riwruok otudruok obed maber e kind Kenya gi China mwanyalo sumo rieko ma wanyalo bero godo lwasi no. Machielo kendo en ni wamako osiep miluongo ni strategic partnership manyalo berowa to gin be berogi. Gikone en ni koro japiny Kenya yudo gimoro mobiro ne directly kata kapo ni ja China obiro mondo otim investment e Kenya ka en kambi to jomo ka giyawo kambi to nyiso ni kembe moyaw go ji ibiro ndikie. Ka ok ondikgi, nitie kata miyo moro manyalo yawo kiosk machiegni gi kambi no to oyude konyruok, manyiso ni for every investment mwayudo nitiere gimiluongo ni multiplier effect ma kae to bero economy. Mar ang'wen, ing'eyo sani ni Kenya nigi gimiluongo ni a very narrowed physical space. Mano kawacho gi dho ngere to kaloke gi dholuo tiende niya, waseolo gowi ma koro wathung' maonge gi fuok ma wanyalo kawo godo gowi machielo. Koro jatend piny Kenya ng'iyo ni to ang'o ma dwatim. Otemo mondo odhi obed kod mbaka e yor wach miwacho gi dho ngere ni public private partnerships, tiende ni waloso gik moko makonyo japiny to ok wati gi pesa mar hola. Waluongo joket mwandu mondo obi oger gigo. Kae to gibiro kawo pesa gi mos mos, to gikone ka pesa ni pesa hola mane gimiyowa migero godo gino osetimore, to gino dong'nwa kaka piny. Kuom ranyisi, king'iyo gima iluongo ni expressway ma Nairobi kacha, ogere e yo mar miluongo ni private public partnerships. Koro mage gik ma koro jatend piny Kenya ng'iyo ni mondo odhi ober, nikech ka ok wanyal kawo hola to pod nyaka wachwal ber ne japiny. Wanyalo chwale e yo mane? Waneno ni public private partnerships go gin is a new way ma sirikal sani luwo mondo mi otimre nade, ochwal godo dongruok e gwengewa ka ok waketo japiny kod mzigo mar hola. Kaduoki e twak.